An gi penjo moro ne Suba Churchill. Taparo ni wakili in bende inyalo biro kwanye mondo wang'e ni to en gi chal koso en gi pogruok. Suba Churchill ka wang'iyo ng'anyo mawacho mar Sabasaba ne chon. Umiyo wasigana kendo mongiro ahinya. Jaduong' Nyamuri wacho ni kaber to de joma tindo opuonjore kuom joma dongo. Gipuonjore kuomu un joma ne nitie thuolo no. Mano neno kaka gik moko ne timore. Ni wacho ni nitiere kaka piny owacho maoko. Achiel kuom gi ichiwo ranyisi mar piny Amerika. Kokalo kuom jambetre mare kindeno e piny Kenya. Ni ne siro gigi e yo ma piny. Sani bende ywak ne riwruoge mag kedo ne ratich oganda. Ma in achiel kuom yawo mantiere kanyo. Nitiere kaka riwruoge moko ma oko. Siro moko kuom kweth ma samoro gikone to dwaro mondo mi oroch kwe mar piny Kenya yora piny. Dipo ni ma en adier. To ka en adier, ere kaka riwruoge ma kedo ne ratich oganda biro konyo ma mondo res mokwongo kwe mar piny, mar ariyo nyadhi mar Kenya. Yes. Erokamano ahinya. Ing'e ni en adier ni nitiere riwruok mag oganda ma samoro yudo kony e pinje maoko mondo gimed ting'o malo ratiro mag oganda. And achiel kuom ratiro mag oganda minyalo ting'o malo en thuolo mar romo kaka koro ji dwa romo kinyni. But the same thing en ni pinje maoko go be sani ok dwar ni mwandu mag chiwogo itiyogo e yore mag kelo tho. Oriyo moro manyalo kelo anjao makoro ji owit ngimagi kata gik moko mancho timore mag mako joma mine and so on and so forth. Koro riwruok mag oganda be nitie jok ma opogore. Anyalo paro chieng' moro ne waloso ng'anyo ni wadwa dhi e jiko e bunge ma Nairobi ka. Koro wan gi e pacho wang'e ni wadhi timo maandamano, wan gi posters, wan gi petition. Tachiel kuomwa kare pickup ma oting'o microphone milendo goni. Kare en oting'o anguro moko ka. Koro ok ung'eyo ni anguro ne e pickup. Wan wakia ni anguro ni ka. Koro nitiere sani e ng'anyo ma sani. Nitie ji mopogore ma ng'ato nigi pache moro to kokelo e bura manopango go ng'anyo cha. Koro kosekelo angurogi to kare remo be nong'iewe gine slaughterhouse Dagoretika oting'o remo. Ting'e na anguro en le ma jawuoro. Yes. Makose nena remo. Koro en dakika mathin onjejore olo remo ni endara. Koro angurogi bogolo oko nang'o remo ka. Ta anguro ing'eni katigo mana risasi. Koro polise be wacho koro it was a very powerful message ni nodwa nyiso ni wabunge wa samoro behave kaka anguro. But dwaro ni gima kamano inyiso ji te ni mae kaka wapango. Koro jomoko mane ni e waka mane jo Waislamu. Koro wabunge ma Waislamu gone simo ni dibet ni ne mane ni e ng'anyo mane oting'o nyaka anguro ka ni ne aonge lakini ne ntiere jo mane jo Islamu moko a coast and so on hapa ni ing'egi inyalo chich ni gin jomage. Koro nokelo pressure ni to bwana ka in gi pango gi paro mar kelo anguro ni en adier ni en miyo message wa ochopo maber ahinya lakini onego wang'e mondo jok manyalo dwaro pando wang'gi sama gigi timore otim mano nekech dhi keto conflict kuma giaye kata din magileme and so on for. Koro iro ni gik magigo ne timore riwruok mag oganda to sani be ineno gi e ng'anyo masani ni inyalo neno poster moko kaka sani ma ang'eni koro jomatindo dhi golo poster mang'eny. Nitie jomoko mawacho ni wadhi kama office residence mar rais. Jomoko wacho ni jomoko chiwo notice ni oburo ng'anyo chakre Basilica nyaka kama. And so koro yudo ni nitie conflicts mang'eny. Maka in the end bangi gikose timorete tido ni onge ng'ama kawo responsibility and in the end responsibility dong e wi jogo manochiwo notice ni gidwa timo ng'anyo. Koro gima nyalo konyo and achiel kuom gima dwa wacho ni en rapar mar Sabasaba ok ochuno ni nyaka bed ng'anyo. Nitie gik mang'eny ma ji nyalo timo. And kato bedo ni jaduong' Raila Odinga kinorom gi ji Kamkunji oko mono jo Kisumu romo social hall kata sani social hall nogoli kene luongo ni Grace Ogot mondo gipuonjre
ber mar sabasaba nini ber mane manokelo nikech mane kaka gima kisungu luongo ni intergeneration learning nyalo timore. Wan matinde koro betwa ikwa koro medore gi wanyalo nyiso jok ma piny ni sabasaba notimore kama umuhimu mare nen kama magi gik mane wakedo negi kende mai kaka notimore nyaka sani koro mo mi pare joma tindo go be nyalo kawo thuolo nyalo chokore kata library to timo research to document successes mag sabasaba nikech adier kane onge sabasaba Kenya samoro dipod nigi system mar party achiel. Rugi sabasaba no kenu di ching so mang ne di research to jikedo jidwani mondo lokruok obedi jadung nyamori. No, you see, lokruok bede yo mopogore opogore. Ingeni sami gudo ji piny ipuonjo gi no. Ok gi paro ma gibiro wuok go kanyo opogore gi paro mane gibiro go. Gibiro wuok kanyo a little bit more informed, more knowledgeable. Koro lokruok ok gima ok an instant cup of coffee. Maka in gi kahawa to in gi pi maliet to gi kikombe to ikise olo ni rudo to ni in gi kahawa. Lokruok ok timre kamano. Lokruok is a very incremental process. Otimore mos. An samoro kako timore inipo mani kare piny oselokore to in podi wone piny podi nitie kaka nen chon. Gima mora ni un jokero ne ratich oganda uduto osebede pawni. Ere kaka wadadil gi wach mar jokero ne ratich oganda ma samoro itiyo godo gi jomoko manyalo dwaro mondo tungni moko bedi nikech samoro ng'ato kimiyo pesa moro ma odwa juol matin to paro nyalo lokore nikech ng'ato be nigi agenda mare. Ere kaka un wegi kapok adonjo ir Nyamori mondo inyiso ni in kaka in Suba Churchill gi riwruok maru mar jokero ne ratich oganda. Ere kaka udwa dil gi jogi kowuok e ka mondo kik giroch nying mar kero ne ratich oganda kaachiel kod kwe mar piny. Yo mane wadil go gi jogi ng'eni ne asebede riwruok mag oganda to nitiere riwruok moting'o riwruok mamoko iluongo ni umbrella gi kisungu. Koro kuloso gik moko kaka umbrella kaka 97 ne waloso gimoro ni NCEC. Wan gi Professor Givutha Kebwana, Willy Mutunga, Davinda Lamba, Gibson Kuria and others. And former Chief Justice Willy Mutunga. Koro ne riwruok gite obed mag joma tindo obed mag joma mine ne waromo ne watimo gimoro ni national convention to waset agenda to wacho ni magi are the minimum magi are the comprehensive reforms e kaka ne waloko chik mineno koro watiyo go sani miluongo ni 2010 momiyo wa thuolo mar ng'anyo and enjoying ratiro mamoko go. Koro the only solution en ni mondo riwruok mag oganda obed piny kanyakla samoro amora ma gijwa timo gimoro kaka ng'anyo ma sabasaba ni mondo giwinjre ni mae gima wadhi timo mae kaka wadhi time kendo wadwa ni kata ka jomoko dhi time on behalf of the sector obed Kisumu obed Homa Bay obed Marsabit obed Uasin Gishu mae template midhi timego. Koro mano jakonyo ahinya mondo jok ma organize gini bedo gi jok manyalo kawo responsibility on behalf of the rest of the participants. Wakili Nyamori, winjo ka